E weche mamoko en ni duol mochung' ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko stima e pachoka EPRA olando ni gidhi lando nengo manyien mar modhi e pachoka chakre kawuono, ma biro ndalo machuok bang' jatend piny Kenya William Ruto puodho chik manyien mar omenda ma koro medo osuru mijuogo e nengo mauta. Lydia Okeyo keto e ler. En lendo ma idhi gol gi duol mochung' ne tayo modhi mag nyamburko kod teko stima e pachoka EPRA. Lendo makoro dhi tero nengo mauta malo. Kaluwore gi chik manyien mar omenda mane oketi e kogno gi jatend piny Kenya William Ruto, osuru michulo e wi mauta ibiro chul nyadiriyo. E kinde ni oganda jo Kenya chulo osuru motisi ni VAT maromo Sh13.4 ewi lita ka lita ma petrol, Sh12.3 ewi lita ka lita ma diesel kod Sh11.9 ewi lita ka lita mar mauta mar taya. Lendo migeno tim tich abich gi duol mar EPRA no koro olo ni oganda jo Kenya biro chulo omenda maromo Sh26 kaka VAT ewi nengo ma petrol e lita ka lita, Sh25 e lita ka lita ma diesel kod Sh24 ewi lita ka lita mar mauta mataya. Medruok mar 16% mar osuru no nyiso ni lita ma petrol biro idho nyaka Sh195.5 ka diesel dhi idho nyaka Sh180, to mauta mataya dhi bedo Sh174 e boma ma Nairobi. E kaunti ma Kisumu, petrol biro idho kowuok ka Sh181.8 nyaka Sh194.8. Diesel dhi wuok Sh167.4 nyaka 180.4, ka mauta mataya dhi wuok Sh161.7 nyaka Sh173.7. E kaunti ma Siaya, petrol dhi wuok Sh182 nyaka Sh195, diesel dhi wuok Sh167.6 nyaka Sh180.6, ka mauta mataya dhi wuok Sh162 nyaka Sh174. E kaunti ma Homa Bay, nengo petrol dhi wuok Sh182.6 nyaka Sh195.6, diesel Sh168.3 nyaka Sh181.3, ka mauta mataya dhi wuok Sh162.5 nyaka Sh174.5, ka Migori, petrol dhi wuok Sh183.5 nyaka Sh196.5, diesel bro wuok Sh169.1 nyaka Sh182.1, ka mauta mataya biro wuok Sh163.3 nyaka Sh175.3. Medruok e nengo mauta nenore ka gima dhi medo nengo mwandu e pachoka, ka nengo mag wuoth bende nitie luoro ni kidek medore. Jopiny pod medo golo pachgi ka girito lendo makamano. Upande wetu wa biashara tunaona kwamba biashara yetu imeathirika kwa sababu wale wateja ambao tulikuwa tunapanda, unapata kwamba wanaenda kwa kazi zao kwa miguu kwa sababu gharama ya maisha imesonga. Kitu tu tunaomba kwamba sisi wa Kenya wacha tuvumilia, kama serikali iko na mwelekeo mzuri, tuvumilie kwa muda fulani, tuona kama hiyo gharama ya kuongeza kwa bei ya mafuta itazaa matunda ama hapana. Hii kazi yetu itakaa ngumu sana. Chuma customer waongezi pesa, hii kazi yetu sasa tunaona ni kama tutapaki hizi mapigipigi. Sasa hata maroni ikuje uchukue juu sasa hatutaweza kufuel mafuta na tulipe maloni. Juu sasa unapata unaweka mafuta 200 na unaunda 200 tu. Na uko na familia, watoto wanahitaji chakula nyumbani. Lazima sasa tuongeze ile bei ya usafiri kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine. So lakini pia inakuwa challenge kwa sababu si rahisi, unajua watu pia kuongeza pesa. Mtu anaweza amua atembee. Obviously when inflation is getting high, it means you are buying lesser goods and time the prices go up. So pocket wise it's going to invade our pocket. Bang' lendo maticha beach, EPRA biro lando nengo manyien kendo tarik 14 dwe mar 7. Lokruok mibiro tim e kind thuolo matin ne dwe achiel kapile, to ithoro chiw lendo no mag modhigo bang' dwe achiel. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar Governors